Mara apar ganario kod prario kod adek nyakora mogi odhiambo ni amora inya mar bedo kodi e weche manyien mag Oimore kokalo e Ramogi TV. Parni ma en odiochieng' ma bende nyawadwa Trevor Mbija manonyo bed ni kato nikech adech makao kod kacha koro chuno nyaka bed ka mondo wadhi nyime kod weche manyien odhiambo ma kawuono. Odhiambo ni nyakora mogi wan kod weche mathoth magi uting'o tielo machielo kendo MCAs ma Meru ochako go ombulu giyiere giduto ne gavana Kawira Mwangaza winjo bed ni wuok e apisi. Mago gin weche modonjo odhiambo ma kawuono nyakora mogi kendo gin moko kuom weche ma wan godo e odhiambo ni. Kinde ma gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja bende koro wacho ni okobiyie ne Joanda Swekra ma dho ngere dendo ni hawkers mondo mi obedie moko kuom apeyni ma e chuny boma ma Nairobi ma oyango apaya ma Moi Avenue kaachiel kod apeyni manitiere e geng apaya ma iluongo ni Tom Mboya Street gin mago ma bende waketo ni ayanga e odhiambo ni. Weche mag ikruok ne penj nyakwara mogi bende gin moko kuom weche ma waluwo ni e odhiambo ni. To bende nang'isi sa achiel wache kanuni sani ni wadhi bedo koda thuolo ma ini nyalo goyo simu kendo indiko na bende e sech bucha kata sach buch jopiny ni mar okadhi bedo gi wendo kato ine ma kawuoni bedo wendo na kindiko na kindi gona simu mondo mi nyiswa ni to ini wuon ni paro nade somo mosebedo mar 8-4-4 manyiso ni 8 mokwongo joma ne timo somo mar primary ne chope klas 8 penje ma wang' ne timo mar klas 8 ema dhi bedo mogik bang'e to lai manyien mar CBC ni biro ng'wane kendo dhi kod kaka nosechan. Omiyo penjo mara en ni ka in ng'at manotimo klas 8 ber mane miparo ni klas 8 KCPE gi lai mar 8-4-4 ne ni godo ma samoro onge sani. Samoro ni timo klas 8 in janyuol gi kinde ni ineno kaka nyathini luongi ni mondo mi konye timo achiel ariyo moko. Mago weche ma wadhi bedo godo. Inyalo chako orona ote mari e namba 3-600 ichako ng'isa ni to ini wuon iparo nade wach mar KCPE mitimo mogik ni. Bende KCPE nonyago lemo kata ne en penj makare mane nyalo miyo ng'ato ng'e lai monyalo luwo ka odhi mbele kod somo mare. En e wach marani wagoye mpaka kawuono. Namba na mar studio en 2-600 mani namba mara mar SMS brundiko na Facebook en Ramogi TV Kenya e mbui marwa kar kanyo kachiel kod handle marwa mar Twitter kata X en @Ramogi TV KE mondo mi inyisa pachi kotenore gi weche mawaiko ni odhiambo makawuono. Weche mag thoe makoro chakel kod koth mar El Nino. Parni weche machini ka jatend piny nowacho ni jokor chal kor lwasi wacho ni koth dhi bedo to kodhi bedo El Nino moro ma landa ahinya to dhi bedo koth jiwore matin kopim kod kodhe mamoko ma osebedo e pacho kanya kwara mogi. Gin weche madwani mondo mi alu kodi achiel kachiel kendo gin weche madwani mondo ini wuon ibedane koda chakruok nyaka giko mar weche manyien mag Oimore otieno ma kawuono. Kamoro amora ma intie nyakwara mogi ber koda mokwongo wayudane weche manyien ma wamiyo pek. Honorable members, the ayes have it and the motion is passed. And the governor stands impeached. MCAs ma Meru othichoko kendo e apisi gavana Kawira Mwangaza. We will file for a constitutional petition at the High Court to seek for conservatory orders. Jood bura ma Embakasi East kod Kasarani koro wuok kadwaro dhi e doho kwedo ng'eto manyiso ni ji ma ogedo e lo Manjiru gi alworane owinjo dar. The Honorable Mark Mwenje MP forthwith replaces Sabina Chege MP. Speaker mar od bura opwodho kang' mar golo Sabina Chege lemo mar jalup jaleg kweth manok e od bura. Hizo lanes ina connect to Moi Avenue. Coming up, we'll have no hooking there. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja okumo Joanda Swekra e geng nderni manitie chuny boma ma Nairobi. Arwak ni machiegni nyakwara mogi nase ng'isi ni bed koda mar tudruok kata bed koda thuolo mar tudruok kimiya pachi kochakore gi sani. Twak marwa dhi bedo motende kod wach mar penj maduong' mar klas 8 KCPE ma bende timo mogik e higani chakre ne chake higni buora mokalo. Gi thuolo ni nyakwara mogi namba 3-600 mane namba marwa mar ote machuok miya pachi. Jaloko mar iluongo ni Wilson Ochuka niluonga ni George Bati machiegni
Gavana Mameru Kawira Mwangaza othich oko ya pisi kendo e tielo mar ariyo. MCAs Mameru go mbulu mar thicho Gavana Kawira Mwangaza ya pisno ka itude gi ketho tieng' abiriyo moriwo koda ka tiyo marach gomenda mag jopiny, tiyo marach gi teko kata mbi mar apis mare to kod dhi ataro gi chik mar od bura mar kaunti kanyakla kod doho. MCAs duto 59 mane nie od burano go mbulu mar golo Mwangaza e tich ka MCAs apato ne oleo ma ok ochopo. Spika Mameru Ayub Bondi koro ne kod thuolo mar seche 48 mar chwalo report ne spika mar od bura mar Senate Amason Kingi ne ikruok ne senators bende go mbulu mar reso gavana kata goli apisi. Okil mar Kawira Mwangaza Danstan Omari Nerik osechiwo milome mar kwedo kang mar MCAs go sundo ni nyaka gol Mwangaza e apis. Members of this house, voting will be done through a roll call voting, which honorable members will be called in alphabetic order. And when the so-called a member will declare from where he or she sits that either I vote yes, I vote aye, or I vote nay. I, Aurelio Murangiri Kiramana, vote yes. Honorable Felix Kidenji Murigi. I vote yes. I vote yes. I now direct that the clerk reads out the results of the vote. In the House, we have 59 members. 59 have voted aye, nay, 0. Honorable members, the ayes have it, and the motion is passed. And the governor stands impeached by the County Assembly of Meru. Thank you. Kane weche chalo e od bura mar kaunti ma Meru e kinde mane gisego mbulu ka gidwaro kuom tielo machielo te choko gavana margi Kawira Mwangaza. Owere kod mago en jaod bura ma Kasarani Ronald Karauri kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Owino singo tero ng'ure do mar aywagra ewi ng'eto mar do masani koro keto jodak manjiro kod kibaje ni mar kuonde magigede yango ni gin lope mane mosenindo Garrison Kirima. Luoro makamano kwa kokora ka jodak machoka mihango kachiel kod Kirima. Kata kamano jodak wacho ni gin gi kore bede winjruok kod familia mar Kirima kaka Walter Nyambaga miwaler. Kaka ndalo medore kaka wich bar kum jodak ma mihango choka jiru kod Kirima medo gidore bang' do miyo gin nyaka tarik 31 dwe mar 12 mar igani mondo gidar nono tibiro thulu gi gungo kod tinga na iende kwa mheshimiwa so that ng'eto mar do maja od bura ma Kasarani Ronald Karauri to kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Owino koni gibiro dhi chwalo ng'ur mar do mar ywagruok mondo chak go tarubin nyadiriyo. We will file for a constitutional petition at the High Court to seek for conservatory orders because this is a human right issue. Kuapilio kesi isikuwe ndio kitu tunategemea, si ndio? Lakini lazima tuapil, si ndio? Na ni kwa nini mimi nasema tuapil ni hivi? Hii mambo ile wananchi wanaafektiwa na hiyo judgment ni wengi sana, si ndio? Jod bura gomane timoro moko jodak ma midhiero juko e kundi chung od bura kaka Embakasi East to kod Kasarani uchiwo kwayo ne sirikal mondo donjre wachno ni ma sirikal mar Kenya Kwanza ni kod mise magero ute manengogi ogonyore ne jo Kenya. Hii mambo tutaisuluhisha, maanake mambo ya shamba ina mambo mengi zaidi, lakini tutaisuluhisha. Tunataka tuombe ule upande mwingine ya Kirima's family wakubali waje kwenye meza, maanake hii serikali imekuwa ikizingatia mambo ya affordable housing. Serikali wanasema wanataka wajengee wananchi manyumba. Kwa hivyo si vizuri hata kidogo kama ile nyumba ambayo ishajengwa na watu wametumia mamilioni kujenga hizo manyumba, then tunabomoa hizo manyumba. Serikali lazima ijihusishe kwa hizi mambo. Na niwaambie ni kwa nini? Saa zile watu walikuwa wanajenga, serikali ilikuwa, si ndio?
Saa zile watu walikuwa wanauziwa hizi mashamba, serikali ilikuwa, si ndio? Serikali wenyewe lazima wakuwe kwa hiyo meza kama hao. Shamba zote Kenya ni za serikali, si ndio? Dago kata kamano to lero nigi ikore mar bedo kod winjruok kod familia mar Gerson Kirima ponono gidwaro chudo. Tungekuwa na manyumba tunakaa vizuri, hatungekuwa hapa. Tulijikuta hatuna mahali ya kukaa. Mwingine hana pesa hata ya kulipa nyumba, akasikia kuna mahali anaweza kuja na ajenge kanyumba aingie. Ndiposa tukasema asante kwa wale hata walichukua, hatuwachukii. Na sijui kwa nini tunarudi kuambiwa ati tutabomolewa manyumba, ati manyumba ingine ikuje ijengwe. Sasa manyumba hiyo itajengwa, si ni watu watakuja kukaa, si hata sisi ni watu. I am talking to you, Honorable William Samoei Ruto. You have the capability of coming to us at a time of need like this. A phone call from you can save millions and thousands of lives here. Leo wanaishi na wanaendelea na familia zao, aishi na wasiwasi. Mheshimiwa, tangu hii oda itoke on Monday, kuna watu saizi wamelazwa Kenyatta juu ya shock. Watu sasa wameshtuka, wanashindwa waanzie wapi. Magitimreka familia mar Gerson Kirima to poko golo dhogi uyokang magidhikao. Ing'eto mogol kodo moyango nigi ne weg lopi mosekelo ywaruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Owuok e gwenge ma Njiru nyaka Ramogi wadhi nyaka e gwenge ma Baringo kuma piny owacho otero jolweny e gwenge ma Kapinda Sum e kaunti ma Baringo kaluwore kod monje mag jokuo jamni mane otimore e stesend obila mar Majoni Makono kendo chwalo rakruok nyaka e sikund primar ma Kapinda Sum. Okang' ma kama okaw marano ni arita obedo mongirore e kinde ma jopuonjre ikore ne penj ka jotelo Makono onyiso bad migawo mar arita mondo mi onon ndek kalapapla moro mosebedo ka fuyore e gwengego ndalo manok mokalo. Ndalo achiel bang' jomaundu manyayo kuo jamni nyandwat mar Hoho mar Okak rakore kod obila mag Majoni e gwenge ma Kapinda Sum. Rakruok manyochwe nyaka e sikund primar ma Kapinda Sum. Jolweny ma pacho ka otere e gwengego mar neno ni chenro mag arita odok e wang'e ahinya to e kinde ni ma jopuonjre ikore ne penj. Magi timore e kinde ma jakom mar komiti mar weche mag arita e od bura mamalo Gabriel Tongoyo otelo ne jotelo mag Baringo e romo kod apisa mag arita e kauntino kaka yor manyo yore ma inyalo tiek godo maundu. It is something that must be investigated. Na kama kuna watu waliuzika, regardless who they are, we don't have sacred cows, they must be brought to books. We are all aware that the president has put a very clear roadmap and plan on police modernization, where our police officers will be enabled to tackle and able to address the issue of attack from the criminals. Jotelo go moting'o seneta ma Baringo William Cheptumo, jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren kod jaod bura mar kaunti ma Baringo oseyo apisa mag arita kuom golo weche ma opogore e wi monj manyoro. Mimi naomba hivi kwamba operation ianze. Haijafanywa operation sehemu hii, hatujafanya operation. Sasa mpaka bandits wanatufanyia operation, na sisi tulikaset ili operation ifanyike. Lakini sasa tumekaset operation ifanyike, lakini badala ya operation ifanyike, then bandits wametufanyia operation kwa kaseti meni yetu. Bwana Commissioner, and I'm happy our NIS man is here. I want to demand from here today. We cannot be in a country where we are able to discover all these issues and we are not able to reveal who these people are. I am calling for thorough investigations. The criminals are daring the government. They are daring the security because now, kama operation ingefanyika wangewezaje kushambulia kituo cha polisi hapa ya GSU. Jotelo go nyiso piny owacho mondo non ndek kalapapla moro ma wachore ni osebedo ka fuyore e gwengego mar ng'eyo gima dipo ni omanyo. Kuna chopa ambaye inatembea hapa na ilikuwa imeshuka hivi majuzi na ikawacha mambo yake inashuka katikati ya bandits. Na hiyo chopa huwa inashukanga, ni kawaida yake. Na tumeambia serikali kwamba puata mwenye chopa na mupuate mwenye chopa na tuhakikishe kwamba naye amekuja kuandika statement. Na hii chopa ambaye inashuka mahali kasetet ya serikali na ni chopa ya kibinafsi na sio chopa ya askari ya Kenya. E kinde ma piny owacho kod jotelo medo keto kenge mag manyo kaka inyalo tiek monj nyandwat mar Hoho mar Okak, luoro medore e gwengego bang' arife manyayo kuo jamni nyomonjo gweng'no otieno ma piny orugodo kawuono ka kaunti commissioner ma Baringo Sangolo Kutwa osingo ni gitimo duto manyalore mar tieko chuth jokuo jamni ma osebedo ka sando jopiny e gwenge makono kendo neno ni penj maduong' otimore maonge kod ng'ikruok moro amora. Tumeimarisha usalama na watafanya mtihani hapa
ili tuone kwamba kila kitu iko sawa. Wakati ya shida ya jana huko nje, wakora waliweza kuharibu stima. Stima jana tukua nayo. But we have called Kenya Power and currently they are putting back the power. Kakoro penye madongo mapacho kamiti migiko higa kayo machiegni. Geno mar jopiny kaachiel kod jopuonjre ni piny owacho biro chopo singo mare mar keto arita mongirore ne jopuonjre ahinya to nyandwat mar Hoho mar Okak mar neno ni jopuonjrego timo penjo maonge kod ng'ikruok moro amora. Koro mogi mag kaka weche chalo, adwani mondo mi igowa nane simu sani. Namba mar studio en namba mineno ka nitiere tie TV mari kanyo gi piny. Ibiro neno namba moro maringo kanyo mane namba madani yuana to godo tol sani mondo moyud namba ni webo goch ni seche mowinjore mondo kik wabed gi ng'ikruok e kinde ma ibiro miya pachi ewi kaka in iwuon iparo ni penj mar klas 8 kata KCPE makore timo mogikni en mano puodho kata opiago wi jopuonjre manotime to kod samoro pek manobedie kata ng'ikruok mane en godo bende. Inyalo orna ote mari bende 236 kata kamano gona simu sani. Namba en mineno karingo ebwo TV mari kata wang' jowi mari kanyo kura mogi mane namba madoni mondo mitigo kiko simu. Omiyo obiro nuore kanyo imake amaka kastigo simu no sani ka wadhi mbele ka wabiro chako twak bang' nyiri machuok kende. Jaod bura mogwel kod duond bura mar Jubilee Sabina Chege gikone to thich oko kaka jaleg wi kweth manok e od bura ka Chege ogole lemono tok ywaruok mapek neno e kind kweth mar Azimio kod Spika Moses Wetangula kama ne Wetangula ne odire okang' mar wilo Sabina Chege kod jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje e bwo olalo e kinde mokalo. Mark Mwenje koro biro konyore kod jaod bura ma Suna East Junet Mohamed. In this regard, the Honorable Mark Mwenje MP forthwith replaces Sabina Chege MP as the deputy whip of the minority party. The Jubilee Party is hereby recognized as a parliamentary party within the meaning of Standing Order 20A. Consequently, the Honorable Sabina Chege, by virtue of the written support of 21 members out of 28 members of the Jubilee Party in the House, is allowed to perform in the interim the role of the whip of that party in the House. I wish to thank you for finally effecting the communication from my office regarding the change in the holder of the office of the Deputy Minority Whip. Can then the Honorable Mark Mwenje, as a member of the same Jubilee Party, be a whip in Azimio One Kenya coalition if Jubilee pretends to have left the Azimio One Kenya coalition? Jod bura ma kaunti ma Siaya koro ywa ng'ich ka giwacho ni onge pogruok moro amora ma gin godo kod gavana margi James Orengo. Ma en kata obedo ni MCS moko wacho ni nitie weche mag orak moko ma apisi mar gavana pok otimo kaka ne giwinjore, gino ma gimedo ni nyalo rocho dongruok e wards ma giwuokie. Chris Owino kolo nowachni. Pupni chal ni duogo kendo e kaunti ma Siaya. Tend kaunti no kod od bura mare wachore ni chalo kama koro awayo dhi jogore kod lak. MCS mane Ramogi TV olosogo ne onyiero weche madhi mbele ni chalo kagima gilieko ni ginyalo chwalo e od bura paro mar thicho gavana Orengo e apisi. To koro waneno gima timre, but so far rumor madhi around about assembly planning to impeach the governor, not at all. My government Marwa, we will always give them easy time to work, and if in case of such a dream, that will be a very pipe dream that cannot be realized as for now, because there is no major reason for us to do that. Kad betting at one code was the governor to Kajal Ngeo, to Gimangeo, Montini, the card betting at an Kodwatch, to the window, the Kajanga to Dwarogi, Morokum governor, Mamare, KNMCA, Moruat Konyogo, Pain Makare, to Governor Dagi, Yakiwinji Badog, Madanti. To so far, Kuma Antitanawajan, Poka window, Kangato Badoge. Katano kodwar governor, katano dwaro gimokum governor, to governor komi. Otiato medo ni pogruok manenore e kindgi sani kod governor en mano mar pok mar omenda magi wacho ni biro konyo e chwalo dongruok e wards magi, to moloyo e kinde ni makoth oselandi ni biro medore e pacho kae. Concern marwa en nan mondo mi kaber to wach ma contracts obed expedited nikech ung'eyo ni nyi wacho no wach mar El Nino mabiro mbele kae. And korom around December, when process mag procurement, Kanyaka sani pok gigo rumo. By the time a procurement rumo, we have got a statutory period where we need to tenders bid awarded. That takes some time. Malingling mawasayudo kata kamano
wacho ni chal nitiere orak moko mag kaunti ma jo od burago dwaro mondo gavana omigi. Ma osekelo fwere e kind apis gavana kod MCS, ka moko bende wacho ni jatend migawo mar omenda e kaunti no Bernard Omolo ema ochung'negi e dhood orak go. The implementation of these projects are by the accounting officers. There is no way the governor is involved in implementation of the projects. We have given the budget lines to different departments. It's upon those departments to procure rightfully in line with the law. Jo od bura mag kaunti ma Siaya kod gavana e kinde mokalo osebedo katiyo e twech achiel, gino ma jopiny osebedo ka wacho ni chal ka gima od bura mar kaunti no ok ti tije e yo makare, kalure ni onego bed ni gin ema gigoyo kogno tij gavana kod kaka otiyo ne jopiny. Wuok tich jumani, MCS wacho ni yande ne giromo kod gavana James Orengo e boma ma Kisumu. Romo magi wacho ni en mar galamoro mar wilo paro to ok mar keto gavana e orindi maliet, kalure kod gigo ma gidwaro ni mondo otim negi. En adier ni nyambe ni waromo kod gavana to kendo waromo otieno no nwang'o ka wane e romo. Tiende en romo mane dhi nyime to yware manyako chopo sama piny ochido kawaida kaka unyalo yalo bura masalew. Koro bang' romo to watieko bura to kila mtu adhi ode kada dalane. An MCA nyoyiera to nyoyiera ka gavana i executive kanyo. Josiasa gin mana wan kod gavana. So ntiere moko mwarado to koro wagomba kaka josiasa. Even discussions on the future of our governor kaka an ODM member mo yiergo tiko tan jagoro mar chama mar ODM, we will meet, and those are now processes outside the normal running of the government. So samarnya watimo magi ntiere meeting moko mwarado kaka jo party to kod governor marwa. E higa achiel nyaka ne gicham muma, MCS ma Siaya osethicho oko mane jatend migawo mar pi e kaunti no Julie Caroline Onyango kaachiel kod jalup gavana William Oduol e dwe mar auchiel higani. Kata kamano, Oduol ne ores kod od bura mar Senate mane owito oko paro mar gole e apisi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Odhi nyime nyako Ramogi gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga otimo lokruok ne apisas madongo e migepe mopogore opogore mag kaunti no. E lokruok ma kamago, Wanga odaro Jacob Bonyo ka ogole migawo mar uchumi mag nam kata blue economy, kendo chwale dhi bedo apisa maduong' e migawo mar ohala kod kembe. Judith Ombok wuok e migawo mar dongruok mine kod kit chwech duto kendo dhi e migawo mar pur. Joshua Orero ema koro dhi bedo apisa maduong' e migawo mar dongruok mar alwora mag nam kuwuok e migawo mar ohala. Samuel Orero owuok e migawo mar pur kendo koro dhi bedo apisa maduong' e migawo mar keyo pi e puothe kata irrigation. Kadolfin Ochere owuok e migawo mar somo kendo dhi e migawo mar dongruok mine kod kit chwech duto. Kennedy Ojala ma osebedo kaka apisa matayo jokanyo kata stakeholders dhi e migawo mar mwandu manielo kod ochumi mar yor lony ka thuolo mare ikawo kod Maxwell Omenda ma osebedo e migawo mar somo. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki koro chwalo kwayo ne od bura mondo mi sirikal oyud thuolo mar chwalo bila ma Kenya dhi keto kwe e piny mar Haiti. Penjo osebedo mathoth kowuok kuom jopiny kendo manyocha miyo doho ochungo chendo makamano. Jood bura ne obedo gi thuolo mar twak ewi okang' makamano ka kweth makwedo sirikal omedo mako chung' motegno ni ok gipuodho dwaro mar sirikal tero bila mapacho ka e piny Haiti. Komiti mar od bura marango weche mag arita kwe ni kod thuolo mar nyaka tarik 8 dwe manyien mar chwalo ripot ewi penjo manitie kotenore kod chenro mar tero bila 1,000 Haiti ne dhi kedo kod kweth mag jonjore. Refer the memorandum to the Departmental Committee on Administration and Internal Security for consideration. The committee is required to consider the memorandum jointly with the relevant committee of the Senate and submit its report to the Houses of Parliament on or before 8th November 2023 to allow for a timely disposal of this matter. Thank you. We never appropriated any resources to deploy forces outside of this country other than what we approved for the Kenya Defense Forces in the DRC. Therefore, if we are deploying our police service to Haiti, who is going to pay for the bill? I am waiting for the committee to deal with that question and tell us whether we need to appropriate more resources or whether someone else is paying, because if it is a UN mission, then the rest of the world should be able to pay for our servicemen. We
have got no capacity as a house to authorize or purport to authorize National Police Service, which is not a security force, as contemplated under the Constitution. So I want to plead with you, before the matter is seized of by the committees, the relevant committees, that you do reconsider the message and come back with a considered ruling on the matter I am raising, because it is of immense public interest. This House can only act in accordance with the Constitution. Yena mondo miaka yo maromo kuonge weche manyien mag Oimore nyakora Ramogi to mide par ni buch jopiny ng'isi ni biro bedo kama inyalo orona ote mari nambari 36000 kata bende inyalo gocho ge sani lai mar simo mineno ka ringo e bwo TV mari kanyo. Kawe namba no kastigoe mondo mi wabwalu koda gocho ni kaimi wapachi e weche manyien kinde mobro chako goyo mbaka. Nito bende ineno ka somo mar kata penj mar KCPE makoro rumo e higani ma imidhi time mogik. Nyithindo matimo KCPE higani emotime mogik nyakora Ramogi. Bende ne en kod ndadho, bende ne okelo lokruok, bende ne onyiso nyalo mare japuonjre e kinde ma japuonjre ne yudo somo mare. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Jok maneno ka medo ndiko na kawe asome mokariyo. Councillor Francis Obwanda mar Siaya County wacho ni County Governor GMCS tiyo maber miwuoro onge pogruok moro amora mwaseneno. Erokamano ahinya. Kasto ka bende aneno ka Baba Papa Udo Wang'apala wacho ni wang' ni jomeru jok gi governor margi kabisa kotony kendo to gibiro kotony to gibiro ok ang'eyo gima ndiko kanyo, kata kamano wacho ni kotony kendo to pano wuora wach madhi nyime e kinde ma weche mameru dhi nyime. Kefo Chieng kata Rambo mar Masara wacho ni nokwayo maber ne Kikonge Primary kod Masara Primary School e kinde ni ma gidhi nyime kod hikruok ne penj mar klas 8. Kaso ng'ato wacho ni Ramogi lera ahinya Babu Owino en fulu madiere oriore sawasawa. Sinto kanitiere Baba Dogo wacho kamano. Erokamano Runi Punde kawuok Kaseme Junction Kabege ne Ramogi TV o makare kendo omora ahinya kaka weche manyien. Oriba Daktari kawuok Nango Ramogi chopo ne maler e tiend got kanyo. Somo machon marumo 844 apani osechako mana ndiko na omiyo med mana ndiko na namba 36000 kata idhi e Facebook Ramogi TV Kenya. Namba mar simu minyalo goyo en mani ringo piny mar TV mari kanyo, miyo timane mano gie sani. Waeka uyweyo ka waduogo pod wan gi mamoko. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Inyalo
ipuoyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha. Ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo, tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ika. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina naitwa Mary Mumanyi, mkaaji wa Pipeline. Mimi nafanya kazi ya secretary officer. Time nilipiwa simu, nilikuwa kazini, hivi singeweza kuruka poko penye watu walikuwa wengi. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda pesa ni nani? Banangu. Wengine wanaficha wewe. Ilibidi nimtumie message. Hii pesa tunaipangia kufungua biashara. Uko na marafiki huko mtaani pengine waaminiji ukiicheza, unaweza ukawaambia aje. Kama mimi nimeshinda, pia wao watashinda. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Ni kendo nyakora Ramogi wadhi nyime ndalo dong' matin ne 5 to penj madongo chakore ayanga ipacho ka jokanyo mag sekta mar somo koni ikruok makare oseketi kendo jopuonj matayo penjno bende osepogi kuonde mag dhi tiye. Kata kamano kaka Judith Omondi lero, riwruok mar jopuonj NAT obogo kawo ndamo mager poni duol matayo penje pacho ka NEC odeko kod chudo mag jopuonj mabiro tayo penjno. Juma dhi karumo kendo wuok tich okayo machiegni. Penj madongo mag grade mar 6 kod klas 8 chakore ayanga. Jokanyo mag some counties ma opogore koni piny Kenya osetimo ikruok makare motelo ne penjgi. E county ma Homa Bay, Commissioner mar county no Moses Lelan oyango ni skunde te mag piny owacho kod mag ji giwegi mayudore e county no kwand jopuonjre maromo 40,583 dhi timo penj mar klas 6, klas 8 jopuonjre maromo 42,208 ka jopuonjre mag klas 12 madhi timo penj mar KCSE e county no to romo 28,661. E twak mare gi jofwambo, Lelan ne oyango ni arita makare oseketi e containers duto 13 ma okanie penje sub counties te ma Homa Bay, kendo apisas mag obila kaachiel kod apisas mamoko mabiro chung' ne penjgo oseiki. The deployment of supervisors and invigilators have already been done, and this is a domain of the TSC, and this process already has been concluded.
And all the next centers have supervisors and also invigilators for both the KPSEA exams, KCP, and also the KCSE. This year we have 2 additional. There is one in Lambwe and in Bita, and another additional container at Gotoyaro. County Mabungoma, Director mar somo koni gisei kapisa duto mag penj, neka otese mag penj deri yodio chien kaka ne ochiko kod migao mar somo. The second paper, which has already given us problem in terms of early exposure, we hope is going to be managed this time. All the examination officials have been briefed, and this time we are going to have many secondary school teachers invigilating the exams in the center. That the changes that we have. Kata kamano, jagoro maduong' mar riwruok ma jopuonj NAT Collins Oyu obogo ka ondamo mager ne duol matayo penj madongo e pacho kae NEC poni ogichiwo chudo ne jopuonj mabiro tayo penjgo e wang' saa. It is a total sacrifice of a teacher to do this work. Mark exams, supervise exams, invigilate exams. We call upon the National Examination Council. The business we witnessed this time round, and this is the year 2023, let us take a total departure from the behavior and the kind of frustrations that we gave our teachers this time round. We shall not sit back again. And you know, I don't want to lead teachers to the streets. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi gin jalo ma samoro timo class 8 KCPE higni mosekalo chien, kendo samoro ning'e kaka nochalo, samoro bende nyathini moro notime, samoro kata watni moro notime, to bende neno ka gik mane dwarore sama itimo penj ni, kada bang' wuok e penj no ka ji donjo e class 9 kata form 1, ne nitiere kaka ng'ato wuok e class 8 kosetimo penj mar KCPE kodhi e class 9. Ang'o ma inyalo paro godo penj ni ma samoro nyalo wacho ni omber gada ahinya, kata samoro mane nyalo bet ni ne ok ober gada ahinya e kinde makoro itime mogik e pacho ka kaluwore kod lokruok mobedo e sekta mar weche mag somo? Ka aneno ka Orimba Daktari kawuok nango wachoni Ramogi to chopo ne geyo makare nitiere tie got kanyo. Somo machon marumo mar 844 ne ber ahinya bati, kendo masani tudwa bedo gi omenda mang'eny. Mano wach manitiere ka. Aneno ka nitiere achiel kuom jalo ma bende ogochonwa sani mondo mi onyiswa ni ento en gi ng'a. Esbon ne gochonwa kanyo to simbi ong'adore. Aneno miyane gimiluongo ni experience mari kata gimi iwinjo notimore ma samoro nyalo paro godo penj mar KCPE nyakora Ramogi. Dwani mondo mi ka okaw simbi tigocho. Somo mar 844 okonyo ji sane weche mag pur gi ohala. Ng'ato wacho kamano. Kasto ka wantiere gachiel kuom jogo ma bende ochiko itgi. Hello, ma Ramogi TV. Ma abati ka komlewa. Yes. An kadwa wacho weche mag KCP mokalo. Yes. Kendo aneno ka KCP mokalo naber ahinya kabisa, kendo kata kane iwuok e kidhi e klas machielo to mor na bede. Mar ariyo na omiyo ji mijing'o mar tiyo matek kabisa. Ka sani to koro rumo to but mijing'o na en go motegno kabisa. Kata ka nitieko penje, ka idwa donje form 1, to ni yudo ka in gi teko moro kata mor moro kata ilo moro mar donje ng'owa mar donje form 1. Mane manyalo wacho. Erokamano ahinya kuom golo pachi nyakora Ramogi. In bende med mana gona simo mondo imiwa pachi e wi wach mar KCPE. An anyalo paro KCPE chieng' man watieko penj mar KCPE. Nwating'o mana longe wadhi godo nikech ng'eni irwako sirwaru e skul mar primary. Ting'o mana long idhigo ma kiwuok ne kalo gate to isedonje longi moro idhi a center kokano rumo chieng' tich ang'wen chiro god kwer. Ai, piny yom kendo mit. Ok ang'eyo ni into experience kata ang'o man nene KCPE obed ni en mar somo kata gimoro mano mori kata mano obedo ni maber KCPE ma iparo ni wuok ne ni nyalo kelo pek kipimo kod kit somo masani ma bende koro donjo mokaw kar KCPE nyakora Ramogi. Wan ka kod ja gocho machielo milongo ni Evelyn ma Ramogi TV. Hello.
Yes, Evelyn. Hello, Ramogi TV. Yes, Evelyn. Hi, Evelyn, ka wok sa Biangoga. Yes. Mosainya Evelyn simbio ng'adore kanyo. Kata kamano dwa miwane pache. In mabende inyalo miwa pachi, miwane pachi nikech aneno ka indiko bende ni kari adeka uchiel nono mondo ayud pachi ka kaluwore kod wach ma awacho no. Ken kawuok pala Koguta wacho ni 844 ne ber nikech nyathi ne dhi e klas 9 ka gitegno. Steven Maya mar Homa Bay County wacho ni ler kabisa winje kowuok e gwenge mag Rachuonyo. En gimo ng'eyo kendo monyalo wacho ni somo mar 844 cha ne ber kabisa moloyo somo masani. Wan gi jal machielo mabende gocho. Hello, ma Ramogi TV. Ma Regan? Yes, Regan. Kawuok Awasi? Yes. Somo machon ne somo mabiro. Nikech ka KCP. Hello? Yes, awinji Regan. Ini katimo KCP ka kora dhi join Form 1. Yes. Tawinjo ka an gi mor moloyo somo masani biro ni. Nikech ido kadhi join Form 1. Lo? Yes, Regan, awinji. Mos Regan. Regan wacho ni en kano tieko klas 8 to chunye no winjo kane gi ilo moro mopondo ka koro nodhi donje Form 1. Wacho ni koro owuok e primary odhi e secondary to wacho ni sani ka koro ji wuok kata ni otimo klas grade mar 6 to oneno ka samoro moro onge ahinya kaka joma notimo klas 8. Into ang'o minyalo paro godo somo mar klas 8 ahinya to penj mar KCPE ma koro itimo mogik e higa ni Nyakwara Mogi. Miwane pachi mapiyo piyo gochunwa e namba marwa mar simo mondo wadhi nyime nyiswa pachi ewi wach mar KCPE ma koro rumo e higa ni Nyakwara Mogi. Arani mondo mi wakawane jal machielo mabende ni kod line ma osegocho ka. Kevin, kinyalo winja ma enda Ramogi TV nyiswa ne to into ang'o minyalo paro godo KCPE bed ni time kinde mokalo. Mae iluongo ni Pastor Kevin Wudo Witi ane Molem. Yes, in Nairobi ka Molem, Pastor Kevin machiegni. Erokamano to an gima nyalo wacho. Somo masani ni ber moloyo machon. Yes. Andalo mana somo. Mani somo 844 cha. Ni doka kisungu nwaradogo kwa joma dongo. To sani nyathi ma ja grade ja PP1 PP2 dum namo yie jadi kul. Kuro anapoe somo ni kabisa loyo na machon ni pofoni we macho mo beni ke macha ta ngato tie sikul bulo project bum timo kula saburo kapudo kia dum. Erokamano ahinya Pastor. Sani neno ka nyithindo an moko kae levis gilaving to dume ot kama nyithindo dume kon ma ande koro doga moko ne koro aduok nam. Erokamano ya Pastor. Erokamano Pastor. Ora Pastor ko Molem wacho ni chon jomoko ni nyatiko klas 8 timo KCPE kapod gikia dhum, lakini sani somo masani ni to miyo nyithindo bedo gi tiegruok makare kendo giwuok e klas ka wigi beth nyowuoyo. Joma bende medo ndiko na ka wacho ka ng'iye moko kuom jok ma ndiko kamiya pachgi ang'isi ni mondo mi imiya pachi ewi wach mar somo ma bende ne kelo penj mar KCPE ma en 844 ma koro nyaka gie sani rumo e higani. Emmanuel wacho ni somo mar 844 ne ber. CBC downloading and uploading exam expensive wacho kamano. Ng'ato wacho ni 844 ahinya to sa KCPE ne ber nikech inyalo geso ka answer kikia. Ka wiyo wilgo to nikech nitie ABCD igeso tu iwero pita penjo paka to ipo ka iyudo kata ka en B kata ka en D tisekete kanyo. Mano bende ng'at machiel kuom joneno magwa paro godo wach mar somo ni. Walter Obunga, KCPE ne ber moloyo masani, somo masani kende tek wacho kamano. Philip Odero Ongulo kantiere Sondu Bati anaero somo mar 844 ndalowa nwatimo nyaka music gi home science to ne
okane kidwaro gik masani idwaro kuom nyithindo. Som CBC ni pek moloyo kata mar sekondar. Konyisa ni ayiere kindgi taro kadoka madhi time klas 8 KCPE cha mane madog go. Okay, mano kaka iwacho. William Nyadawa, gima ne okahero gi somo machon ne en ni ne oketo PM ma ok ochuno ahinya. KCPE ma iwacho ni skul ni moyombo KCPE moro cha ok oyombo. Mano gima William Nyadawa wacho ni ne ok otimore ne maber ahinya kotimo KCPE. Wacho ni PM maonge kore. Ka bende Purity Agai bende wacho ni en bende owuoro kaka wach mar Peter Penjo Paka ni nitiere e penj mar klas 8 KCPE. Kasto ne kaka owacho kanyo. Okay, Nyakoro Ramogi, aparo ni erokamano ahinya kuom miya pachi kuom nyisa gima ing'eyo kotenre kod wach mar penj mar KCPE. Amora ahinya nikech ioro na ote mari, amora ahinya nikech in bende igochona kendo ikawo thuolo mari mar miya pachi. Wawere kod mago ma utimo mano Nyakoro Ramogi. Gie sani ni ok ang'e ka nitiere lai machielo, ng'at machielo mantiere simu. Onge ng'at moro amora Nyakoro Ramogi ma nitiere simu sani. Wawatiek gi kanyo. An nanyisi ni chieng' mano watieko KCPE. Mano wadhi tieke ni wadhi gi longe nikech nirwako sirwaru. Kitieko ni tirwako long to idhi e center machiegni nikech chieng' no bende mani chieng' chiro god kwer. Koro ka school raha primary to arwako mana nyao longa moro mar side pocket to koro adhi mos nikech koro an atieko wach mar primary koro agoni oriti. Koro iluongo ni maja seko. Erokamano ahinya Nyakoro Ramogi, mane kaka weche mag KCPE ne chalo koda. In bende erokamano kendo kuom miya pachi e wachno. Machiegni Nyakoro Ramogi bang' wuok e bujo piny ma bende in mibedo wendo na dhi nyime. Miyo moro ma jahigni 72 wito ngimane tok ode lwar kuome kaluwore kod koth ma pek manyomakore kod yamo manyocha otieno ma piny orugodo kawuono e gwenge miluongo ni Papai, Teso North e kaunti ma Busia. Mohingo anyuola 30 noyudo midhiero ma opogore opogore ka otenore kod koth mapek no, gino ma bende noweyo oganda 10 kod hinyruok kaka Andrew Ndego koro leronwa. E dala mar mosenindo Pelista Kumu Kwara, jirende ochokore mar nyiso lit margi gi kuyo ne lal ngima ma apoya mar Pelista ma jahigni 72 mane otopodho kuome kinde mane onindo. Temo mar jirende mondo mine rese ne ogore Luanda. Nikashtukia miti zote zinaanguka upande wa nyumba juu, sijui ni nini iligonga. Nilikuwa nimeingia ndani, nikashtukia tu maji zinaingia ndani ya nyumba, singeweza kutoka nje. Nasikia watoto wanapiga nduru. Baada karibu dakika 15 hivi mvua imeisha. Nikatoka nje kuangalia madhara ambayo imefanya. Madhara kubwa sana. Imeng'oa nyumba upande wa juu, imeangusha nyumba ya jirani. Nikaangalia upande wa chini, nikaangalia hata jirani nyumba zote hakuna. Jodak manoyudo midhiero ka otenore gi achiedh nade makama koro wuok oko mar kwayo sirikal mondo ne ni oketo siniani e yango kenge ma ong'ith mar rakore gi midhiero maket kodama mane oweyo ka giruo piny e koyo ka achiel gi kelo lal ngima gi hinyruok ka omakore gi kethruok mag mwandu ma nengo gi poko yangi. Msichana ameumia hapa na mguu, kijana kifua. Alafu hapo nikaanza kulia. Nikaangalia mbuzi nini yote, matumbo yote imetoka nje na mtoto yake pia amekufia hapo. Kodhi amone bende wachore ni ne oketho moko kuom skunde gwengego kama gitimore mana ndalo achiel kende tok sikund dadira mayudore kar chung' od bura ma Butula bende ne oyudore masira machal kod mae. Andrew Ondego, Ramogi TV. Bang' jatend piny Kenya William Ruto lando ni koth mapek mar El Nino ok bibedo kaka ne jokor lwasi olieko. Moko kuom jodak ma Mombasa dwani piny owacho dhi mana nyime gi chenro mane gitayo mar gayo pi mar oula. Kata kamano, moko kuom jogo ma pi oula osebedo kadaro kendo muko utegi kendo ne Jokoni Kibaji manyocha ne
goyogi koro odok chien bang' lendo mar jatend piny Kenya wi wachno mar kodh El Nino. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Gweng' Marunyu kaachiel kod Mwamlai maduto nie od bura ma Jomvu Mombasa gin mana moko kuom gwenge ma piyo osebedi ka kele midhiero mapek ne jodak. Lendo mar jokor lwasi ni koth mapek mar El Nino ne kidek chwe ne olo koyo ne jodak e alworago. Ot moger makato muon kata en mna od blok gore ka piny. Wayuda sara kabisa. Wana El Nino okwa morgago. Makwa winjo to wadak mna kata kinindo tiluor. Ka koth ochako chwe tiluor. Nikech wati winjo mna ko muoch ni tiach to mano sedhi. Kae ne dhano to ng'ato kano oseluar kae to tho dhi nyaka nam kocha. Nikech ne wan kama tek. Nyithindo kane ndalo mochopo ma nyithindo dhi skul, nyathini ok nyal dhi skul kok iting'o nyathi ng'eyi bikowo. En gino mane omiyo gidhiro Tent County mondo mi oketie chenro mowinjore mar gayo piyo ula mosebedo kanyorogi e miechgi. Achiel kuom ikruoge mane Tent County ma Mombasa otimo en gero olalo mar tielo matudo gweng' Marunyu kod Bangladesh. Chenro manwapango ne wach darajani noriponi konywa about koka El Nino. To mar ariyo bende ne nitie daraja moro kae mane ginene mbunge marwa ma Jomvu nolosonwa. But daraja chande kuom sani daraja no pok otieke. To bang' jatend piny Kenya William Ruto lando ni kodh El Nino kidek bedo maonge kaka ne jokor lwasi olieko, jodako onyiso luoro ni chenro mane idhi godo nyime mar gayo pi oula kidek chung'. Ma pesa kanoso ket maloso bridge yore legeko, wan kaka jodak Marunyu kar kendi wakwayo ker mar mondo miyo yieya mpango te manoso bet ni timo yor ma El Nino mar mondo miyo timre nikech wan jodak wane moywak. Barabara ni ema koro wan go shida maduong' kech daraja to koro waneno kendo wamor. Kech barabara ni ema kolos nyathi madhi skul nyathi yudo kaka kalo kachiko Bangla. Kech tindwo kar kato dhi nyaka Bangla to barabara to rach. To e gweng' ma Mwamlai jodak kone gi mor gi gedo mar olalo ma bende ne geto tero pi oula ka ywak gi to en ni maino ne oketi mana e loso apaya ma kuonde ma ji odakie. Watabiri leo walituambia kuna El Nino, sasa tunakuja kuambiwa mwisho kuna El Nino. So sasa ni kasi wenye wananchi ndio tumechanganyikiwa. Penye tumetengezewa ni njia. Hatujatengezewa kule kwenye makazi yetu, yani nyumba yetu. Juu tuko na watoto, hatuwezi jua ikija usiku unaweza finikwa na ile nyumba na watoto wako ndani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ramogi koro yangore ni oganda jo Kenya tiyo au yae gi apeyni mapacho ka gino makoro kelo medruok masiche mag apaya thurka. Ma oyangi gi migawo mar apaya kod wuoth e romo mano kelo kanyakla jo kanyo e sekta mar wuoth, kama migawo mar apaya osingo tiyo kanyakla kod duol marango chenro mag apeyni NTSA mar duoko piny kwan mag masichego. Lydia Okeyo nigi ler. E romo mano kelo kanyakla jokanye sekta mar wuoth, migawo mar apaya kokalo kuom jagoro mong'ere migawo no Mohamed Degar oyogo kwan malo mar masiche mag apaya pacho ka gisingo timo duto maginyalo mar duoko piny kwan masichego mathoro kawo ngima jopiny ma ok tin 4,000 higa ka higa. We are having over 4,000 lives that are lost in our roads every year. But that is not only that, because we have a score of those who are injured, some of them permanently, having permanent disabilities. We also have, widows that are created. We also have orphans that are created when some of these accidents take place. People should not die in roads. And we all know somebody who we loved, who has died or been very badly injured in road accidents and is now disabled. And that should not happen. Bengi mar piny mangima the World Bank onyiso yie margi ni piny Kenya nitiere kod nyalo mar kedo gi masiche mag apaya ka gisingo medo chiwo sir mar omenda mabiro konyo bero sekta no. We've had 2 road projects ongoing. One is sort of in the South Sudan road, a project that has an incredibly long name that I will not pronounce. It's the road basically going to Turkana, and now we have also another project in the Horn of Africa Gateway Development Project that is again building roads in the northeast. Both projects have had strong, about $30 million total allocations for road safety. Bende migawo mar apaya osederepe matiyo gi apeyni ka gionge gi tiegruok mowinjore ka koro gisingo duoko piny kwan masiche mag apaya thurka. Boda, someone is just trained in a maize farm for 5 minutes and
the next day is a rider. This is a very critical sector, but we must ensure, just like the way we are regulating public service vehicles, we are also regulating private vehicles to ensure that there is discipline. Migaono singo tiyo machiegni gi migepe mamoko kod counties ma pachoka e bero sekta no kendo chiwo puonj ne oganda e weche mag apaya. As government, we are going to work in a multi-agency approach together with the Ministry of Interior and National Administration. We have so far established over 30 county safety committees by the respective county governments. We're in the process of establishing more, so that we have a total of the required 47 committees around the counties. Bende igeno redo chike mag apaya thurka kaka yorduoko chien kwan mag masichego. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Migao mar thieth e kaunti ma Migori komakore kod riwruok mar Lake Victoria AIDS Support Organization kod riwruoge mamoko ochako chenro mar puonjo oganda yore mag kedo kod dang'ni mag paro e sub-kaunti ma Nyatike. Jafwambo marwa Juma nigi lerno. Dang'ni mar paro en midhiero momako kwan oganda mathoth e kaunti ma Migori. Lipot yango ni kwan oganda mane odhi osiptal mar manyo thieth ma otene kod dang'ni mar paro e higa mar 2022 ne romo 1,109 ka ipimo kod kwan maromo 1,117 manodhi manyo thieth e higa mar 2019. Sub-kaunti ma Nyatike en achiel kuom gwengego ma kwan oganda mantie kod dang'ni mag paro osedhi malo. Osemedore kendo within Nyatike en gima medore ma dwaro mondo many kaka inyalo konye. Kwasemanyo gi e kor mier en kelogi, ithiedhogi. But jomoko samoneno ng'ama nigi dang'ni mar paro gi ignogi. Instead mar ting'e otere osiptal. Kaluwore kod kono malo mag oganda mantie kod midhiero mag dang'ni mag paro, migao mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod riwruogno mar Lake Victoria AIDS Support Organization bad migao mochune jogo modak kod ng'ol kod mamoko dhi nyime kod kedo kod dang'ni mag paro e kind oganda e gwego mag Nyatike. Jogo ma nyaka sani wase identify e chenro ni gin ji moeo 130. Wantiche wa identify mana joma nigi chandruok e dierwa to warefa gi kendo giyudo konyruok kuonde mowinjore. Kwa yudo the survivors from different groups to wachoko gi kanyakla because they have a common problem, a common goal and a common issue is relating to their health. Chan en achiel kuom gigo ma oseyangi ni osekelo dang'ni mag paro e gigo mag Nyatike. Dang'ni mar paro biro nikech dhier kata nikech kilalo ng'at mihero. To ma osebedo ko otiyo oganda wa to moloyo samane corona koro bedo higa mar 2020. Tiere jogo ma caregivers ginyalo go ohala. Jogo wabiro temo mondo wasirgi mondo mi gigo ohala yo motegno. Dwaro nitie ni mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom migaono mar thieth ojiw chenro mag chiwo thieth ne jogo mantie kod midhierono mar dang'ni mag paro. Nego wabed gi centers mikonyogie kendo itritogie kabisa kendo inyalo konygi e yore mag health. Moko kuom oganda e kaunti ma Migori sito ngimagi e yor derruok nikech midhiero ni mar dang'ni mar paro, ka bende jiwo jogo iko mantie kod midhiero ni mar dang'ni mag paro mondo ugoko kendo koro many kony. Juma, Ramogi TV, Migori. Sirikal makadho kokadho kuom migao ma ochung'ne somo ma pacho ka ikwayo mar chwalo chenro mar taulo mag ria mondo miyo ber ler kaachiel kod somb nyithindo manyiri e sub-counties manitiere e kaunti ma Siaya. Kaluwore kod jatatije maduong' mar riwruok ma Openville Foundation, Lydia Akinyi, sirikal pok ochwalo maromo chenro mar siro nyithindo manyiri e kinde mag ria ahinya to mawuok e kor gwenge. Akinyi olero ni thoth jopuonjre manie kor gwenge wuok e familia man kod yuto mani piny kendo onge kod nyalo mar nyiewo taulo mag ria e kinde ma gineno malo. Gipacho to kapar ni sirikal timo moromo e konyo nyithindo gi sana e yore mag ritruok. Kendo gombo ni
kata sirikal nyalo temo mondo at least iga ka iga gitemo gioro gimoro kaka pads ne sana skunde mantiere interior mokwongo ahinya gi nikech nyithindo gi gia vulnerable backgrounds to gin able mondo ginyiew pads wantiere kata gi organizations mang'iyo nyithindo manyiri gin bende ginyalo donje mondo gikel sanitary towels ne nyithindo to kata mana the area MP, area MCA, woman rep onego bedni mago gik ma ging'iyo mondo sanitary towels odonji moromo nyithindo manyiri. Yawuoyi oyudo boxers ariyo, nyiri oyudo panties, kendo nyiri moa e grade 4 nyaka junior bendo oyudo sanitary towels. I'm happy for the visitors for having brought us the funds, and now we are going to be clean as we are approaching our examinations. Donje motene kod weche mag ohala. Onge ja ohanda swekra mora mibiro yiene timo ohala e ginga apaya mantie chuny boma ma Nairobi, magin apaya ma Moi Avenue kod kuonde moko ma otena apaya ma Tom Mboya Street. Chik ma kama ogol kod gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ma okoni chikno chako tiyo odiechieng' ma kiny tich ang'wen. Jafwambo marwa James Okoth nigi ler mar wachni. Kinde machuok kende bang' askeche kaunti notimo apedha ne jo ohanda swekra e bomano, apedha mabende nokelo lal ne thoth jo ohalago kendo kelo ng'ur mapek e kind jopiny kod kata mana e kor mbui. Gavana ma kaunti no koro okumo jo ohanda swekra timo ohala e chuny bomano kendo kata mana e ginga apaya manie chuny bomano kochakre odiechieng' ma kiny, kowacho ni onge timo ohala e kind Tom Mboya Street nyaka Moi Avenue. In fact, from Tom Mboya coming up to Moi Avenue, hizo lanes ina connect to Moi Avenue. Coming up, we will have no hawking there. No street business there. We will find another place. In fact, maybe they should be given the priority on the back lanes. Because we have a plan for that road. We have received billions from investors, from the French Development Agency in Likuwa Paris. Tunafanya BRT. We are going to expand that road to be walkable. Because I am not just taking care of you. I'm also taking care of the Kenyans who are walking. Those who own shops are also taxpayers. So everybody must get their piece. We can't favor one group over another. Sakaja wacho ni siem makamano, okogeto jo ohanda swekra kalure ni jo ohala maloko e chuny bomano. Benigi ratiro mar timo ohala e alwora kod lwasi makare kaka jo ohala mamoko, ka bende omedo ni kuom ndalo mar dweche 3 mabiro, jo ohanda swekra ibiro mana yiene gi chako ohala sa 10 mar odhiambo kuonde ma oyangnegi. For the next 90 days, we'll allow you to start at 4. If we see you going against what we've agreed on the roads, on the sizes, on people coming up here, tutarudisha iko 6. Mimi kuna siku nakuja asubuhi na drive, mtu anatandika Moi Avenue 7 am. Aliniona tu akasema tu pole gavana. Anajua makosa yake. Sasa unatandika saa 1 ndo tukimbizane siku mzima. So one person will spoil for you. 4 kuna watu wanatoka kazini wakienda nyumbani nini. Siemno biro e kinde ma jopiny pod ywago pek mar ngima, mabende orocho weche mag ohala e kinde ma jopiny giwegi. Ka bende ma e piny owacho mar hustlers kaka ne osingnigi e kinde kampen. James Okoth, Ramogi TV. Jatatije kambi mar Kenya Pipeline Company KPC Joe Sang ose yango kenge magiseketo neno ni ohala mar sombo mauta kokale nam lolwe nyaka piny mar Uganda omedore kokale odundu mar Kisumu Oil Jetty. Oyango ni dwaro margi maduong' en neno ni giduoko chien kwan mag terende makomo yura apaya, gino mabiro konyo duoko masiche mag apaya bende chien. Sang wacho ni nyaka gie sani Kisumu Jetty osesombo mo maromo lita 30,000 nyaka ei piny Uganda kokalo e nam lolwe higani, kendo gimedo sero kembe mamoko mapacho ka mondo mi oti kod odunduno e ko modhi magi. The Kisumu Oil Jetty was not used for some time. We started using it from early this year. And the reason is the Uganda side, which is on the side of Entebbe. They were not ready.
They are now ready, and we've transported over 30 million liters of petroleum products via the lake. We're then able to reduce the impact again on our roads. It's safer, and it's very efficient in terms of time. In coming months, we are looking forward now to fully launching it, and it will not be able to serve, apart from Uganda, it's now closer to serve the customers of Rwanda, Burundi, and DRC. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni